Nakuru. Erokamano Joyce. Mokwongo Romo ni dwa iron out issues ma samoro nyalo wuok. Nitie issues adek ma osebet e kind jo ODM kaka political party to kendo kind gi jo UDA, especially e gwenge mopogore opogore. King'iyo gwenge kaka ma Nam Chumbi, ibro yudo ni nitie johera mag ODM mang'eny kuno. To bende nitie jo UDA kendo Secretary General mar UDA party wuok kuno. So Romo abilani kwongo keto jotelo machalo jatend party mar ODM, Dr. Buro Odinga, gi jatend party mar UDA, President William Ruto, mondo olug wi kweth magitayo, mondo giyiere ni e gwenge machalo kamago wadhi timo nang'o kopo ni wabede winjruok achiel ni wadhi chung' kaka coalition. Ere kaka wadhi geng'o lweny manyalo wuok e kind thuondi makoni gi thuondi makocha e ground achiel. Mano namba achiel gidhi loso. Romo ni biro loso winjruok ni gidwaro ji adi e mesa mabiro timo kata mabiro loso kata mabiro twak e winjruogni, nikech ji te kaka ineno gi ng'encha to nitie johera mag gi bende oko koni. Nyaka ang' political parties ariyo gimoro ka moro yud namba matin madhi bet e mesa mawuoyo on behalf of party margi. So Romo ni bro end up ng'eyo ni gidwaro ji adi. ODM bro golo ji adi ka kete mesa, to UDA bro golo ji adi ka kete mesa, to ginyalo dwaro bende a different secretariat ma bro kawo thuond weche miwache mesa ni, koso jogi bro tiyo kendgi kamano. Mano namba ariyo. Namba adek, Romo ni biro fwenyo negi ni kagin kanyakla to gigo tarubin e piny Kenya ngima, gineno kagin maber koso gin marach, to kuonde mage maginyalo kete maino kagidhi e campaign, nikech en mana 1 year to election. To campaign dhi chakore mbele ka. Koro Romo bilani konyo gi ng'eyo kaka coalition ni to ere bath piny Kenya ma samoro waonge gi influence ahinya kaka parties ariyogi, to wanyalo timo ang'o mondo wayud bath piny kono bende mondo ungwa lwedo. So aneno ka ok en gima rach, en romo maber, especially for that coalition. Ma the other side of the divide probably should be worried, onengo bed worried about Roma bilano. Either gichak margi, nikech ma is a good plan for this team, not a good plan for them. To ka ugo mpira to nitiere kaka joka nigi good plan, basically en plan madhi nyou e Kinyang'anyiro. Koro chal ne jogi be either gilos margi, kokamano to gin bende gichak rombgi ma nyalo counter gik mabro wuok e romo ma Naivasha. Yena mar mondo